Tukafika mwisho tukaona tunalipa ada ambayo haitufanyii kazi. Rowere e kaunti ma Bungoma ojiw mondo owere kod weche mag mbui kendo giket maino e miyo luor weche kod chike mimiyogi kod jodongo kod nyawo talanta maggi. Maeri en kaluwore gi jadolo Emmanuel Wafungila mar kanisa mar City Harvest bade ma Webuye manoyuoro e tuke mag okombe mar soka na askofu e kind e sikund primar ma Webuye. Emmanuel bende nojiwo rowerego mondo oriwre kod tuke mowacho ni biro konyo e bero pok margi. Wach mano osir kod MCA ma Matulo Stephen Simiu mawacho ni gibiro konyo e bero pok mag rowere makono. Niko tu mahali mpira. Nikiangalia vizuri katika uga angekuwa amewaweka Alaha FC. Games zinatusaidia kutuwezesha kunurture talent zetu, alafu pia inatusaidia kuepuka na vitu kama vile mihadarati. Nashukuru sana Bishop, naomba aendelee kuleta tournament zingine kama hizi. So mimi nikwambia tu vijana wajitume, hakuna mtu atakutuma na hakuna mtu atakupanga kwa hii maisha. Kama uko na talent, jitume kabisa, na hiyo talent itakusaidia ufike mahali. Well, wito ambao naweza kutoa kwa vijana ni ya kwamba jambo la kwanza, wale ambao wako hapa na wale ambao wako nyumbani wasikize maneno ya watu wazima. Jambo la pili, ninaomba pia ya kwamba vijana wengi wako katika mitandao, lakini mitandao hii ina uzuri na ina ubaya. Watumie mitandao vizuri na wajiepushe na uofu na mabaya yoyote. Jambo la mwisho ni kwamba wakuwe disciplined, kwa sababu tabia mzuri inaweza kuelekeza mahali pazuri. Nyakwara.